jopuonj bro miyo nyithindo mayom to onge nyime ka. Lakini awinjo janeno moro owacho ni wapar kaka wabiro ndiko johocho ne junior secondary schools. Gimomiyo ma en wach ma nyaka watim nikech ma nyithindo gi chalo experimental group. To sama itimo experiment nitie traumas moko ma nyithindo encounter. Namba achiel ni obiro e school kane ong'eyo nodhi e junior secondary school to yudore ka en e primary school kendo. Koro gini chando nyithindo. Mar ariyo nong'eyo ni ibiro puonje subjects mopogore opogore kaka chemistry, physics. Oyudo ka yamo loko. Koro japuonj nitie achiel kende be puonjo gi mana science. Laboratory be pok oneno nyaka nodonjo e klas 7, orie klas 8 sani. Koro nyithindo gi gin nyithindo man gi trauma moro ma hidden ma ka ok wa donjo ofukwa mwakelo johocho e skunde ka skunde mantie kor gwenge waduto to wabiro bedo gi generation moro nyime ka mar nyithindo man gi trauma ma ok obedo resolved. Kamano. Yena mondo amed gimoro obiro e pacha sani. Another trauma en changes mabiro